Mokwom jod bura ma wakini koro dwaro mondo mi ket maino kendo nywak lwedo e kedo gi lwenje ma kit chwech kod nek ma oyaye ma itimo ne joma mine timbe ma giwacho ni thiro dongruok mag mine e thur kae. Alabich ni giler kwa kaunti ma Homa Bay. Jod bura ma minego ka otelegi gi jaod bura ma Vihiga Beatrice Adagala gi nyawadgi Masia Christine Ombaka koro wacho ni dwaro nitie mondo mi jotelo makre kanyakla mar kedo kod lwenje mag kit chwech, nek ma oyaye mitimo ne joma mine kod wach gamo iwe kind nyithindo manyiri e pacho ka. Jotelo go wacho ni lwenje mag kit chwech oseduoko chien dongruok mag mine ka giwacho ni ok en gima ne kare rocho ratiro mag joma mine kaachiel kod nyithindo manyiri. Ukiona unataka kupiga mtu teke, badala kupiga bibi yako teke ama mzee wako teke, William Samoei Ruto ametujengea stadium ninaona safi pale Bensouda. Nunulia hao watu mpira waende kupiga mpira teke kwa stadium huko. Wasipige wakina mama, wasipige wazee. Don't you dare beat a woman. Don't. It's a big sin. Don't you dare. Don't you try to beat a woman because she's the one who puts food on your table. She's the one who carries you for 9 months. Jotelo ma minego wacho ni lwenje mag kit chwech kod rocho ratiro mag nyithindo manyiri osebedo ka jimbore kod gwenge mopogore piny Kenya, kendo kaka jotelo ma mine giwuok oko mar kedo kod timbe ma kamago ka bende ne gikone jonyuol mondo obed ka chiwo ranyisi makare ne nyithindgi. Kila siku ukisikiza redio ama ukiangalia runinga utaona ripoti kuhusu mtoto kunajisiwa ama mama kubakwa ama mama kupigwa, mwingine ametolewa macho ama hata mwanaume amedhulumiwa na mama. Wazazi wacha kuchapana mali watoto wanaona. Kama lazima mchapane, kama lazima mama na baba mchapane, toka kwa nyumba, ingia kwa mahindi, palilia shamba, pata chakula watoto wakule. Ama namna gani? Na watoto wangu wa shule, think positive. Jaod bura ma Bomet Lenet Chepkorir gi nyawadgi ma Nyamira Jerusha Momanyi bende notiyo kod thuolo makamano mar jiwo jopuonjre mondo oket maino mar chenro mag sombgi ka githegore chuth kod timbe moko manyalo rocho ngimagi. Nataka niwaambie wasichana na hata wavulana, someni ukiwa na wakati. Wachaneni kupata mimba za mapema. Ili ndio ukue kiongozi kesho, ndio hata ukue mwalimu kama hawa. Boy child kazi yao wameanza kukuja tu madawa ya kulevya. The boy child, watoto wetu, ukikunywa madawa, your life is doomed. Jotelo go ne oloso e kinde chenro masiro joma mine kaachiel kod rowere e weche mag ohala kod dongruok mamoko manobagi e skul primar mar Aderwe kachud bura ma Homa Bay Town gi Human Rep ma Homa Bay Joyce Osogo kama ne gikoni serikali oikore mating'o malo ngima joma mine e pacho ka. Lazima mjue serikali iko na 5 thematic areas ambazo serikali kupitia Ministry ya Gender inaendeleza mpango huo, na moja ni economic empowerment ya kina mama, na ndio maana rais wetu ametujengea masoko, ndio wamama wetu chakula ikitoka huko kwa milima, mahindi ikitoka, samaki ikitoka hapa chini, ikiingia kwa soko, hiyo chakula yetu haitachomwa na jua. Huyo mama wetu hatachomwa na jua. Hakuna mama anacheza na kazi hapa. Kwa hivyo ninaomba President Ruto utuongeze pesa na 2/3 gender rule. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay.